timo limbe e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Samburu mar manyo kaka itieko weche mag njore. Nyakach e Kisumu County mano koting'o Seneta ma Kisumu kod MCAs ma Nyakach oramo ni gibiro medo tiyo kanyakla gi piny owacho mar Kenya Kwanza eneno ni gichwalo dongruok mowinjore ne jodak malworano. Millicent Adhiambo nochopo romo mabende nobedo e gwenge ma Nyakach kendo miyo report makama. Golo why committee is not a problem. When you work committee go te mo don kara quarter kam negative. To maduong mogik ne nyaka do am konye jowa. E alap skul primar makogola mayudore ward ma Central Nyakach, oganda ne oyoro karomgi, ermomani obagi, kod jotendgi, mar to akotenore, kod weche mag chwalo dongruok. Jotelo go nosingo mar kelo dongruoge mopogore opogore kama oting'o loso apeini, bero weche mag pur, tieko midhiero mag nok mar pi kod teko stima, rido weche mag arita e alworano e kind mamoko. Wabiro wacho weche mag dongruok nikech wang'e ni ka onge dongruok to dhano ok nyal dak maber. Dong mano ber. To koro sani eri ka wan jotendu wabiro nyisou ni wan jotelo mong'e sheria mong'e chike. Dong mana dier wang'eyo ni e leadership kaeri nitie national government gi county government. Donge national government nigi 85%, 15% of resources kende ema bedo devolved bire counties. Donge ber koso rach ka wakwayo kony koa national government. Emomiyo nwari wiwa kanyakla kaka MCAs mawuok Central Nyakach ka, North Nyakach, West Nyakach, South East and South West. Kwa kalo kumonalo marwa main Seneta mwaluoro Professor Tom Ojienda. Mondo wadwa kel dongruok koya malo. Wadwaro nondik nyithinde wa tije. Sani nyo indiko forest service officers. Ne wakawo jomoko mondo water kuno ma nyithi Nyakach ka e. Mana nikech we recognize the government present today and we are willing to work with them mondo shuru ming'adi kacha oduog piny ka mondo konyi. Omiyo kama koro chope ni wadhi omo gimoro amora minyalo om e sirkal moro amora mondo kel ka okonyo ogandawa. Wawinjore. Omiyo nyaka uikru kwayo mosekel kaego mag pi, mag tije, mag ndara, mag skunde, wadhi make sure ochopo ka. Gimedo kwedo gi chir weche ma osebedo ka fungore ni gidere duond buch ODM ka gilero ni gin kanyakla, kata kamano gibiro dhi nyime kod tiyo gi piny owacho e cholo dongruok ne oganda. Wan teka wan kaeri oyierwa gi ODM party. Dong mana dier. Kendo mane party ma wantie. Dong mana dier. Onge chama moro mwasewacho ni wadhie. Dong mana dier. Chunyu okuyo unge kaka election nyo bedo. Mama Raila Amolo Odinga donge. Donge neno. To koro wanind bi bondi wa. Matin manyo malo kucho wakel ka. Tu neno ka jomoko chocho wa kucho joma nigi chidongo moko. Ketho nyingwa ni wan jo UDA. Tok burani. Ada wuotho gi kachiel e udi. Tim nok chak timre kamoro amora Nyakach kae. Nuyiera karombu. Nuyiero leaders gite. Gotiko mar ODM. We recognize, we respect the party. We respect our party leader. But that will not stop us from developing our wards. That will not stop us from bringing development from the national government. Jodak ne yudo pok mag chiemo kaka yor kedo gi midhiero mokel kod nengo ngima ma oidho e nyasi mane oyuore bende gi jongolo Prince Inda kaachiel kod Aquino Chogo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach.